Chenro madayo the jogo manoro kwayo mar bedo jong'ad bura e domo malo kod mar apil ochakre ayanga kotene kod duol mochung' ne chenro mag doho mong'ere kaka Judicial Service Commission. Jakom mar duol marango tije obila IPOA Ahmed Isaac Hassan kod jalony e weche katiba Profesa Migai Akech gin moko kuom jogo ma olap dhog gi ndong' ne bedo jong'ad bura mar doho mar apil. Cynthia Onyango nigi ler. Mane en jakom mar duol marango yiero pachoka IBC chakre 2011 nyaka 2017 mabende gie sani en jakom mar duol marango tije obila pachoka IPOA Ahmed Isaac Hassan owacho ni ageta mare maduong' ponono yiere kaka achiel kuom jong'ad bura e doho mar apil en mar neno ni buche ong'adi e kinde mowinjore. The Court of Appeal has to approach the same way that the High Court and the Supreme Court has approached interpretation of the Constitution, in a purposeful manner, to ensure that it lives up to the values upon which we agreed as a nation to have this constitution, and to ensure that we should not lose focus of the fact that this is a people-centered constitution. Isaac Hassan ma ochopo e nyim Judicial Service Commission ne chenro mar dayo dho jogo madwaro bedo jong'ad buche owacho ni ponono yudo thuolo to obiro tiyo kod lony mare mar higni 5 manoyudo e kinde man en jakom mar IBC mar neno ni ochiwo telo makare. Judges are appointed independent of any party, of any body. It is through a very clear, transparent process, and we don't subscribe to any political party or grouping, and we only rule on the basis of facts and the law. Japuonj mar mbalariany ma Nairobi Profesa Migai Akech jong'ad buche mag doho marango chike mag alwora moting'o Maronga Angima kod Amugo Angote bende duto dadhogi e thuolo mar yudo thuolo mar bedo jong'ad bura e doho mar apil ma otim kod JSC ma bende otelne kod ogai mar doho pachoka Martha Koome. Is there corruption in some segments of the judiciary? Perhaps that is the case. As they say, where there is smoke, smoke, there is likely to be fire, right? And so those are things that we cannot ignore. But you see, in a context such as one, being a judge in an administrative system, the primary duty is to be able to report things when they go wrong. JSC geto mar puodho jong'ad buche 35, 15 mag doho mar apil kod 20 mag doho mamalo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.